gi tiaga. Secondly, kenonya waie ni tie jomoko manyoki. Kriteno ka ngire governor ma Kisumu oboke wacho ni nitie chich moro ni out of jomanyo demonstrate ka nitie jomoko elements moko manyo donjo. Mama no ingen manyo donjo ma orocho weche modhi moketho gik moko jopiny. To kirango press nyoro ma Kisumu nyo jotend manyo chung ne demonstration no wacho na pana nitie jopiny kik uketh gikwa nikech ka uchung no wango gik moko mane ndara mandara mwati yogo kudhi ma ugoyo kite ma ugoyo kite ma uketho Serena Hotel ma Kisumu udhi uketo otende moko udhi uketo ban offices man une modhi asar emomiyo okadwa ni okahero ni nyoro the spirit mar demonstration kikwalale ni elements moko nyo donje iye ka modhi orocho weche mag demonstration. Orago ka ngadi matini iwacho ni jopiny no wuok gi muolo kalore ni gidhi ng'anyo e yo mamuol to giyudo ka obila osedino wang' apeyni mopogore opogore ichiwo ranyisi gi mano ma yudore gwengego mag Kibra gi gwenge mopogore opogore wang'e ni noke obila e gwenge mopogore opogore pacho kae mak mana ni kata jatend jogo mabendo chung ne arita e pacho kae nowacho ni kweth mar Azimio la Umoja wang'e ni kata obedo ni ng'ato dhi e ng'anyo mamuol to nego bed ni chwalo kwayo mari chon ne abila kata migepe mochung ne arita mar mondo mi gichiwnu arita yo makare gino mabendi wacho ni Azimio noko chiwo e wang' sa mane momoyo ponono no keto bila e ndara kacha kusema no dhi yo machalo nam waseneno ka nitie ng'anyo mang'eny ma notice no mijit within 24 hours adwa wacho ni tarik 28 dwe mar ariyo ng'anyo nen ng'anyo mane jo hala mane ong'anyo against China Square ka ne gichiwo notice to notice kane gichiwo obila notamre notice kendo notice mogik mane gichiwo no within 24 hours